Higachiel bang' ka olemo ma jakom kamati mar budget od bura mamalo jaod bura malego Songa Samuel Atandi wacho ni piny Kenya osego okenge marieny to e bero uchumi kod duoko piny nengo mar ngima komero ni mano ne en lek mar maneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga gino manomiyo gidonjo e piny owacho ma manywanda. Kata kamano jatelo wacho ni dwaro pod nitie mar dino rode mag mibadhi mowacho ni osethiro piny Kenya kuom kinde malach. Jafwambo marwa Steve Biko miyowa ler e wi wachno. Tarik 12 dwe mar adek higa 2025, jaod bura mamalo nolonyo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro e lemo mar jakom kamati mar budget kendo keto lemo machweno e lwet jaod bura malego Songa Samuel Atandi. Bang' chwoyo kome budget ma hik manyonge mag 2025 2026, jatelo wacho ni oganda jo Kenya osechako yudo fuong'ruok kendo chumi mar Kenya bende lokore ni mar gwenge duto yudo pok mar omenda maromre maonge nindo konchiel. Jo Kenya ne feel ni yo mipoge budget pok budget maber. Nitie kuonde moko jomoko mango budget mang'eny to jomoko ok yud. Koro mana achiel kuom weche manobiro momiyo ne jood bura neno ni onego gol jakom ne kanyo chon. Nikech ni wacho ni en okawo budget mang'eny otero Purgi kucha to kuonde moko to oweyo. Mano be en adier nikech for example kirango kata mana gik ma jo Kenya tich ga ahinya e weche mag budget gin kaka infrastructure development vote, kaka pesa mabiro miloso go weche mag infrastructure, weche mag barabara. Inyalo ni higa mokalo ma 2024-2025 pesa mane oket Murang'a i weche mag barabara ne around billion 7. To kibiro siaka ni wan gi zero. Twak mare gi Ramogi TV, jatelo wacho ni gowi moyo trilion 11 ma piny Kenya oseolo osethiro dongruok ni mar onge ng'ama nyalo pimo kaka thoth omenda no notiyo. Wan mondo raise our revenue locally. Nikech okonya rely on others. Jo pinje ka be nigi issues mag gibe gin gi needs mag gi. Mabe gi sirkande go jo piny nigi pressure no kunyal kao taxes wa. No gi fund go other governments. Kata no gi fund go other people. Wakunga lost our own country. So that's why sani wamanyo ka konyo raise our own money internally. Kisani kirango this financial year pesa madwa hola bora trillion. 70% of that money will be domestic borrowing. Mibadhi kod tia rietha gi omenda jopiny bende gin midhiero mokwako sekta no ka koro giketo kenge mopogore mag dino rode mag mibadhi. Watimo manual procurement. Nchwa temo manual procurement. Nchwa kelo gimiro e.g. electronic procurement. Manji be ing'eyo ni osebedo gi problem. It was a new system ane wakelo to ne en gi challenges implementation. Though sani it is successful. Either to apply tender, iketo documents ni system analyze. Tender in iketo quote billion ario, to quote billion achiel, bane ka ibedo analyze ma wakieni ng'ano. E kinde no, Atandi nokwedo jogo makete ratil gi jakom budget machon Ndindi Nyoro kolero moko kuom dongruoge magisechiero kuom thuolo mar higa achiel e apisi. Okwanyal pimre gu kuche in many ways. Wasebedo independence for 60 years. Donge. So out of 6 years, 35, jo wasebedo ka control the economy ma Kenya. Nido ka waloso lam Luo Nyanza. Luo Nyanza nyo keto about 38 new roads. To Siaya County wan almost 9 new roads. Komachielo, Atandi nopuoyo okang' manyocha kuku mar duond bura mar ODM okawo mar chako twak gi duond bura mar UDA mar manyo yore mag loso sirkal higa manyien. En ng'ama ni odhi budho gino for long. Buren stability and transition. Mane gimo brutimo. Ne bade ne bed ni bang' Raila wakao kata ng'ato kata achiel kuom deputies go mwaketo. Party Declaration Secretary. You must understand ni we have ended up in opposition by mistake. That's not what we are always aiming at. So you must feel proud nini serikal. And wherever you are, kaini skido nafasi serikal, go in and do whatever you can do. They occupy government position, T-code for your benefit, my family marry and benefit Maru Uganda Lugumio. That mental siege, Ija was doing a mistake by the Serikal Nonyakawadi's card. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.